Mamedore mathoth machiegni. Osebedo matek nyaka nyicha nyithindo lor. To ber na nikech kata ne mana 2 weeks ting'e ni ber mondo janyuol obed gi nyathi mondo ibond kode seche go be king'eye eka bedi ibedo janyuol nikech kanyo libro nene ni to nyathina ni adwa na here machal nadi, ang'e timbe ne ma achach gi nadi, wachiemo nadi, ng'eni kanyo be madaya to bende kori loke ni nyathi. To bende ma kori encourage nyathi. Ajawacho ga ni janyuol mangima onego bed ni gone Nyasaye erokamano mang'eny ahinya nikech ngima inyalo bedo gi nyathini. Pogore gi janyuol ka janyuol nosenindo. Koro otek lakini berna kabisa ni nyithindo nyocha obiro moyweyo. Ting'e ni jumbe 2 go kata ne gitin to pod ber nikech kamane kaka koro program wa ma Kenya kae ne chalo. Ka ber to kata dweche 2 ok ne rach. Nyathi mari okuongo chandi japuonj skul kuchocho be sechege ka yudo gonyruok nikech pare ni japuonj dwa bedo gi nyathi dweche 3 ka okawe kinyi saa 1 kata moko chopo skul kata mana by 6 to bet kode kamano moko wuok kata mana kendo 6 in the evening. Koro ing'eni mano bende en yweyo kuom japuonj. Jogi mane skul sano oseyepo koso pod gintiere dala? Nyithinda yepo kiny to pod ok rach. Lure gi program mar skul ka skul. Koro anto meka to yepo kiny makata sanie awegi e ot ma gikasore gi gig mbui kaka Madam Rose wachono. Kata simu nyocho kanyal mako. Simu kibedgo. Kabedgo. Gine ma giloya. Ang'ene moloso kotenore kod nikech nitie skunde moko bende mukiene kata nyithindo mondo